Njenga. Akawadhi nyime eni jotelo manochope nyasi mano mar chiwo luor mogik ne jamadar Francis Ogolla e paw tuke mano mar Ulinzi Complex Nairobi opuoye kaka jal mane en mbola kendo mano ohero tijene. Nyasi makamano bende noyuore gi jotelo kaachiel koda jombetre mawuok e pinje mopogore opogore. Sharon Ong'ao nigi ripodni. Noyuore gi jotelo mopogore opogore moriwo jotelo mawuok e pinje maoko. Secretary of Defense of the United States, my colleague and a friend, the Minister for Defense of Turkey, the Minister of Defense of Tanzania, the Minister of Defense of Ethiopia, the Minister of Defense of Somalia and Rwanda and Burundi and India, among many other colleagues. Koloso enyasino, datenjoten migepe Musalia Mudavadi, oyango jombetre mag pinje mopogore opogore manoriwore gi jolweny ma pacho kae mar chiwo luor mar gimogik ne jamadar Francis Ogolla. We acknowledge the presence of several heads of missions who have joined us here today to bid farewell to General Ogolla. Jotelo manoyuore nyasino oywago jamadar Francis Ogolla kaka jala mane jambola mabende no ohero tijene. Let's honor his memory by upholding the values he held very dear. I know him as a man of very few words, an accomplished golfer, but a man also who knows his responsibilities to the society. If there was a description of humility, an epitome of humility, then the general who has fallen is indeed a symbol of humility. The man was humble, pleasant, and amiable. He was also a very kind man. Ugai marazimio Raila Odinga oywago jamadar Ogolla kaka jal manodak e ngima mayot. In death he also said he wants a simple burial and be buried as quickly as possible. This is in line with the traditions of our own African people. Commercializing burials today is not African, it's un-African. Raila medoko piny owacho mondo tim nonro mar masich ndek kalapapla manodo jolweny 10 komedo ni nonro bende winjo tim kaluwore gi medruok mag masiche mag ndek kalapapla. But also, Your Excellency, this is also time to take a relook at our equipment and our military, because you have seen a number of these accidents over the last 5 to 10 years. Jalub jatend piny Rigathi Gachagua bendo singoni kaka jotelo gibiro temo matek mar ng'eyo kama jotije mantiere buogi odakie. That we create time the way you did that day, as we work to get time to know the families of those who work under us when they are still serving. Jotelo mopogore opogore kotelnegi kanyo kod jatend piny William Ruto oywago jamadar Francis Ogolla kaka jal mana nigi mbola kendo jal mabende nodeo ng'ata e tije. Sharon Ong'ao, Ulinzi Complex, Nairobi. Report no mar Sharon Ong'ao bende makelo e giko mar weche manyien mag